Erokamano ni Nyasaye mochako dwaga kendo nyadichiel. Walem kodi. Wagoni erokamano Wuoro Maler. Nyasaye mangima ma jachango ma jachwech. Nyasaye ma wan duk e nyime maonge gima nyalo pondone. Wachiwore e lweti ka waketo injili ni e lweti Ruoth, jowinjo, joneno. Nyaka an madwa yale no Nyasaye. Studio ni be ni e lweti Ruoth. Iparie joma tiyo Nyasaye. Umwa midwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kodi Muma Isaya 25 matindo 4. Abiro tere mos, adwa na gole achiel kachiel. Muma wacho nikech isebedo kar konyruok ne ng'ato modhier machandore. Nitie Nyasaye manyalo bedo kar konyruok ne ng'ama odhier machandore. Nyasaye manyalo bedo kar konyruok ne ng'ama odhier machandore. Samoro pachi nyalo paro to Nyasaye bedo kar konyruok ne ng'ama odhier machandore nadi? Adwa nawach ni Nyasaye nyalo bedo kar konyruok ne ng'ama odhier machandore. Nang'o? Nikech jal machandoreno ema nyalo ringo matek to ywak ne Nyasaye to Ruoth bedo ne kar konyruok. Awacho ni piny ok nyal konyi, rieko ok nyal konyi, gimoro amora ok nyal konyi, mak mana Nyasaye nyalo konyi. Nikech nyaka nyameru monyuoligo nyalo wuondi to sama ogik to goyi teke. Nyaka meru monyuoli nyalo eri to ka wadu machielo nigi pesa moloyi to kiayi koro ok in nyathini pok noneni ohero mantie gi pesa cha nikech in in jadhier. To ma emomiyo Muma wacho ni isebedo kar konyruok. Nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Ng'at modhier machandore en onge watne. Kendo en konene kodhi kamoro ni mine owinja koro kech ne biro kwawa. Mano ng'ama odhier machandore lit ne chunya. Samoro kata law midhigo wuoth ema onge. Imanyo law kidhi wuoth mindik statement te. Nyaka ndalo midhi tiyo gi gima teri. To koneni kibiro ni mine obija. Koro en gi wuoth odwaro nanga. Rach ne chunya kabisa. Tamor. Ni Muma wacho nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Kawuono adwa ni iwinj e chunyi ni Nyasaye dhi bedo ni kar konyruok. E kinde moko naneno nyako moro kowero wero Bahati Bukuku nowacho niya ni dhako moro noma odhi akia kaka notimore ne to mako ich kane ok onyuolga. In bende iwinjo ga wendno, ok an ema abukorago. To kosemako ich to nyuolo nyathi. Kare nyathini ni omigi mana thuol ni dhano. Wach malit ni chunya. Nyasaye ema osebedo kar konyruok ne jomodhier mathagore. Yanda winjo ni moro bende nodhi ka jalemo. Japesa kabisa ko onge onge nyathi. Pesa to nitie gimoro amora. Hey, agone Ruoth erokamano. Nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Nyasaye ema kawuono ang' nokonyi. Awacho ni adiera. En modhi bedo ni kar konyruok kata isechandri moromo nade. Isechandri ma kiwuotho to iluor kendo ka ji wuoyo to wendgi wuok kuomi nikech idhier. Muma wacho ni nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Nyasaye dhi bedo ni kar konyruok kawuono. Yande aneno moro ni nyathi onge. Magiringo kuom ok adwa wuoye. Kuom jokoro madongo dongo. Ma piny gonegi sarut, kare go sarut gi ji apako rabi wuod Nyasaye mantie. Nyasaye kende ema nyalo bedo kar konyruok ne ng'ama odhier mathagore. Ang' gidhi molemnegi ni gidwaro nyathi. Punde si punde omako ich. Ondiko jotich mondo otine nikech omako ich. Apako Nyasachwa. Ding'eye ni Nyasaye ema osebedo kar konyruok ne joma chandore modhier. Weri gi sarakasi. Bi ir Nyasaye manyalo miyi nyathi ma ok miyi gimoro nono to miyi nyathi. Ah, teme Nyasaye noa. Kata sama yalo kani, temnago. Teme. Teme ang' iteme kimako iyi. Kiwacho ne wach midwaro ruoth. Adwaro nyathi. Ok ne reya ma miyi, to Nyasaye matiyone ema dhi miyi. Eka nolemnegi mondo ginyuol ma gimako ich adier. Ma ginyuolo nyathi kaeto ndiko jotich mondo orit nyathi. Nikech en gima yande pok negi otimore negi mano hono. Kare hono manono kabisa. Nitiere Yesu matimo hono. Yesu manochiwona nyathi e iya. Rabi manochier adier jomotho. Osana manonego najuoga kobiro nega. Jatelo mane opudho nawi mosanda dala proper to ruoth ang' obiro pudho motieko te gi tekone. Nyasaye mane omako na ng'at mobiro mondo olokna tuo mochung' otuoch mar polo omako motuo e rangaya. Anga nene gi wang'a komako jakuo mobiro kwala gotieno momoko mochung' ochung' ka sipak. Awacho niya, nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore, be iwinjo chunyi ni dwaro Nyasaye obed ni kar konyruok? Nikech adier idhier ichandori, to Nyasachwa nyalo bedo ni kar konyruok. Koro kodhi tich, to jotich be nitie. Kare nyathi ma mine ni en jaduong' motiyo miye mana jini ni nyathi emoting'e iye dweche ochiko ni mamuocho ka jachien chiki wuondo jo Nyasaye ketho tekoni buro loyi ae piyo wuondo ji kendo ae nyim wach Nyasaye kawuono ang' ni rad kod Yesu simba kayuda thuon arad kodi biro goyi chwadi gi head nikech iketho wach Nyasaye. Haleluya. Ni to kae to koro ni nyathi ma ng'ato ting'o dweche ochiko ni kendo odhodho gi thund odhodho odhodho nyathine kar odhodho ji jaduong' moti nikech isebedo kar konyruok jomodhier machandore Nyasachwa oikore mondo obed ni kar konyruok sani. Isechandori moromo, osewuondi gi lala, osekorni weche ma miriambo, isemadho yedhe, isedhi ka juoga. Wuono wan gi kar konyruok ne joma odhier machandore. Eka nyathini ka jotich pod omindni to owuok e bed e kitanda moninde to odhi owuo chak box to omodho yote. Jaduong' moti ma tike otimo lwar. Awuoro Nyasaye nikech nomiye nyathi ma wuoyi kare jachien. To Jews lita abich oyudo koyuom te koro penjo jotich ni ah ya to chak box diru ni ya wan bakia ni to kwenja itieko ni oriemb jotich chak kel machielo the same thing. Sama Nyasaye ne dwa nyisore ni Nyasaye Nyasachwa nokelo mana watne mondo koro thibitisha ni awachni ondiki e muma ni Nyasaye kadwa golo wich kadwa nyiso wich dwa nyimi wich kuot to goli e lela ratiro ema turumuko aridi ridi ma Nyasaye goli gi gi malo wi got kukuridi piny mondo ifweny gik maricho man kuomi ofwenyre Muma wacho ni osiepe maricho ketho timbe mabeyo. Muma wacho ni kimako osiep gi ng'ama kare tibedo ng'ama kare. Ma momiyo Mariam ka nigi ich Yesu to dhi omoso Elizabeth ma waygi ka nigi ich Johana. Wang' nyithindo gi otugo mana kaka Muma wacho. Tiende ni roho gi roho chal. Koro ma momiyo Muma wacho ni nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Ng'at modhier machandore, Nyasaye kende ema bedo kar konyruok. Eka koro ka wato biro, wato ji odhi tich, wato dong' to wato winjo ka bedroom iya. Nyathi to osaye kitandane mar jopesa. Hey, tuga tuga. Tugo gi Nyasaye. Nyasaye nyalo elo gik maricho mifweny mine nikech en mantie. En Alfa kod Omega. En chakruok kod giko. En ok olokre. En be ok oriambi. Be ok owach awacha. To elo dhoot ong'iyo to oyudo ka nyathi mane onyuol cha emobiro madho chak jaduong' moti. Bende ne okirni to nikech chir ma Nyasaye ne dwa nyise go gima dhi nyime odno. To luongo wuon ot madhako to pimone. Aa ok onyiso, onyiso ni kiny kidhi tich mor mtoka. Kech gicha ne ong'e ni jonyuol ne nigi matoka. Matoka go dur kadhi to ong'e ni weche ose baba gi mama osedhi. Kare jachien. Ah, jachien. Ah, jachien. Agone Ruoth erokamano manyalo elo Roho Maler ma Roho Maler e gik maricho. Kinyne ma min ot ogo mitoka ndrrr to ok odhi. Oduogo. Koduogo ne tap to orado gi nyathine ka en jaduong' moti osedonjo e fridge. Madho chak oyiecho. Mama ni dong' nolwar. Ne! Nyasaye manyalo bedo kar konyruok ne jok madhier machandore. Nyasaye. Nikech isebedo kar konyruok ne joma odhier machandore, kawuono bi ine Nyasaye no gi wang'i. Teme, teme Nyasachwa ni tem. Mowacho ni tema urane, tema urane. Teme Nyasachwa ni. Nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier machandore. Iwinjo? Nyasaye mabedo kar konyruok ne ng'ama odhier machandore. Nitie thagruok moko mwane mwaketo nikech gombo mang'eny oselemo ok waneno. Rit Nyasaye nikech en e kar konyruok ne joma odhier mathagore. Eka jogi no wigi wigi nokuot ne giweyo nyathigi. To sama ne chokruok ochako luongi ne jal mane olemonegi to wacho ni gimoro amora mane olemnie miyudo ka kel mondo ogonego Nyasaye erokamano. Ne giting'o nyathigi. Akia ni koni giting'e ka ging'iye, akia ni gikete e but, akia ni gitime nang'o, koda ginyume e gunia, mano to ok nang'eyo. To gitero ne jaote Nyasaye mane omiyogi nyathi. To gikawo nyathino gidhi giwene kuro. Aluoro Nyasachwa. Nikech isebedo kar konyruok ne ng'at modhier mathagore. Akia ni thagruok isegi kanye, mari no pod ber, podi, podi. Podi. Sama ng'ato thagruok oromo, la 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 la, madhier orome, to manyo Nyasaye mondo obedne kar konyruok. Bi sani mayalo Yesu ratego. Ayalo chiero lotho wuod Mary. Ayalo jal mane ywag Eloi Eloi lama sabathiani. Ayalo jal mane olwar piny gi musalaba. Ayalo jal ma kane otho to piny noyiengni ma piny otimo mudho. Ayalo jal manitie. Muma wacho ni nikech isebedo kar konyruok ne joma odhier mathagore. Nyasaye oikore mondo obedni kar konyruok sani. Kawuono, Nyasaye dwa ni obedni kar konyruok. Nyasachwa oyie mondo obedni kar konyruok kawuono. Nyasaye obedo kar konyruok ne joma odhier mathagore. Ee, in e kar bwog, in e kar bwogo koth kendo tipo mogeng'o na chieng'. Nyasaye ni ema nyalo bwogo ni koth. Ineno weche ma atimo ineno ka. Mama cha mama buku kowero cha kia nade nade gik matimore matindo tindo manono moko ok mi Nyasaye duong'. Mago koth machwe. To Nyasaye nyalo bedo kar bwogo koth. Ma weche ma nyosewach kuomi dhi rumo. Nikech Nyasaye obedo kar bwogo koth. Kendo tipo mageng'o chieng' mano Nyasaye. Koro awacho ni bi ane ir tipo, bi ane ir jal mabwogo kuma ibwoge koth, bi, bi, bi. Bi ir mabundni, bi. Mondo idonj ei mabul mar Yesu ja Nazareth. Tipo mageng'o chieng' kar bwogo koth. Mano Yesu manwar. Osana jatelo. Jal mane wuoyo koda ka pi wang'a chwer e wang'a yo awuotho. To ang' oluonga gi nyinga, kone rewe chandori. An Jehova biro timoni magi magi magi. Mane kar bwogo koth, nobwogona koth. Mane tipo mane ogeng'ona chieng'. Awacho ni, ee, in e kar bwogo koth kendo tipo mageng'o chieng'. Nyasaye nyalo bedo ni kar geng'o koth, bwogo koth. Nyalo bedo ni tipo mageng'o ni chieng'. Anyalo ka ka winjo e chunya ni nitie gimoro ma Nyasaye loso sama wuoyo ni, nitie gimoro modwa timo. Bi abia ka ok iparo, in bi ka ok iparo. Imak TV ni kalemo, asayi. To be gima miya asayi ni akia, nikech konyruogno mana mari. An ok ibi pogona, be ok ibi biro ira, be ok ibi miya pesa. Kata erokamano ji mang'eny ok go. To awinjo e chunya ni Nyasaye loso gimoro mondo isong machiegni mondo ruodh otimni. Nyasaye biro timo mano loya maduong' okil kama loka. In e kar bwogo koth kendo tipo mageng'o chieng'. Kata koro pek ochalo gi chuma mar reru, to onyalo bwogo ni koth Nyasaye no ma chumb reru no lwar piny. Nyalo bedo ni chieng' nyalo geng'o ni chieng' ka chieng' chami makech miumo wang'i. Akia gima idwaro e nyim Nyasaye mar Israel. Akia gima idwaro e nyim Nyasaye maratego. Nyasaye mokone Isa okone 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 Ibrahim ni onge gima tek manyalo tama kata chiegi osetieko higni mang'eny kamano. An an gi teko te, anyalo bedo ni kar bwogo koth, anyalo bedo ni tipo, to anyalo bedo ni kar konyruok e ndalo mag chandruok. Mi nobedo ne Ibrahim maka tera kar bwogo koth, obedo ne tipo, nobedo ne, nobedo ne, nobedo ne kar konyruok kata Ibrahim odhier. E ndalo ma joma ger monjowa, to koth machwe maduong' ka koth machwe maduong' e ndalo chiri. Joma ger nyalo monji. Kendo ineno story ok kata story neno ma atimogo. Ok gin gik mana ma koro asayi aboligo ni mondo ibed iwinja. An be ok anyal chuno ng'ato mondo owinj injili mayalo. Karach ne to oloro alora TV to joma winjo winjo winja joma yudo konyruok yudo ayuda. Koro kawachi ni mondo aboli ambol aomigo a a gima ng'eyo ni Nyasaye kar bwogo koth. Nyasaye tipo mageng'o chieng'. Nyasaye e kar konyruok ne joma odhier machandore. Koro ka dhako moro dibedie gi chandruok sani, njo aluongi kuom Yesu. Ka dichwo moro dibede gi chandruok moro sani, nikech nyaka udi ka nitie mon mocha chwogi, dhano cha chwore mowinjo nyon gi tiende. Mago be mana gik ma nyaka Nyasaye bwogni go koth. Ang'o miwinjo kidwaro e nyim Nyasach nyiseche? Nikech Nyasaye nigi teko te. Nyasaye nigi teko te, teko te, teko te. Nyasachwa nigi teko duto te. To ma emomiyo aluongi sani mondo ibi e nyim Osana Mejano. Mondo ruodhwa mang'wonono obed ni kar bwogo koth, obed ni tipo mar chieng'. Obed ni kar konyruok e chandruok moromi. Ineno, nitiere kar bwogo koth, mano Nyasaye. Nitiere tipo mar geng'o chieng', mano Nyasaye. Kar konyruok ne jok machandore modhier. Onge tiend akwan ni chandruogeni nikech chandruogeni ing'eyo te, ing'eyo te, ing'eyo te. Kone en ng'at mane osetho mabiro ni e lek gotieno to sandi, kata ka ok oleki to owuotho e dier odi. Koda ne idhi ka jalemo to wuondi no jalemo kare en ajuoga molal ei lemo. Mi ang' okunyi piny momiyi gik moko miparo ni ng'ani konyi kare ng'ani tieki. Bi kar bwogo koth, mano Nyasachwa. Bi. An aseneno mang'eny ne ji wuondore ni mago jolemo kare mana jojuogi. Koro teko ni kuom Yesu simba. Teko ni kuom Yesu jamadar. Teko ni kuom kuom Mwami jaloyo. Teko ni kuom Wuod Nyasaye mangima. Koro en e kar bwogo koth. Hmm? Kata ka chieng' marieny mager e ndalo oro, in ema itieko koko mar wasikwa mager, mana kaka boche polo geng'o liet mar chieng'. Koro kata wasigu ochomi gi ng'ong'o ma gigo koko, to Nyasaye ema nyalo tieko gero gigo. Nikech Nyasachwa nigi teko. En gi teko mar timo gimoro amora. En onge gima okia. Onge gima ok onyal. Nyasaye mawuoyo nyaka growth moyang' mogol. Nyasaye mapango gik moko mobed gi spare parts moduogi molosi. Nyasaye en onge gima tame. Nyaka sama an kani awinjo awinja ni ruoth timo gimoro, timo gimoro ma ono, timo gimoro ma ono. Ere dhako ma iye otowno? Ruoth dwa loso iyeno sani. Ere ma nyuol otamo? Sa dwa kelo nyithindo kawuono nikech en e supermarket mar nyithindo. Ing'e ni Nyasachwa nigi showroom. To Nyasachwa nigi kama ilose gik moko. Koro bi e showroom mar Yesu tikaw gima idwarono. Isiem ni aina ni ema dwaro titero tilosoni. Nikech ka ng'ato dhi luok to ok odhi gi law, ogonyore duk sirith. Koro sama wadwa lamo ni, gony chunyi duk e nyim Nyasaye, miweri duk gi chunyi ma iye e nyim Nyasaye, ma onge gima ipando ni Nyasaye kata achiel, mondo Nyasaye otimni gima idwarono. Mondo Nyasaye owuoth e dendi. Nyasaye owuoth e ngimani. Nyasaye otimni ono. Entie mondo otim ono. Nyasachwa nitie mondo otim ono. En ka sani. Kod obed Ebola, obiro tieke. Kod obed Corona, Nyasaye biro tieke. Obed malaria gi midhusi ibiro tieke. Iwacho ang'o? Obed tuo sukari, Nyasachwa nigi teko mar tieke. Obed ng'ol moro manie dendi, Nyasachwa nigi teko mar loke, mokethe. Koro an ka mondo anyisi ni Nyasaye ong'e nyaka kaka remo ringo e ngimani. Ong'eyo nyaka fuondeni kaka obet. Ong'eyi iye gi oko kendo in duk e nyime. Koro bi ire mondo okonyi. Nikech en e kar tony ma joma ithiro ringo tonyie. To en e kar kwe ndalo mag chandruok. To en ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Ndiko wacho ni joma ong'eye keto geno margi kuome. Adwa ni ket ane geno mari kuom Nyasaye sani ka wadhi lemo. Nikech kiketo genoni tibiro neno Nyasaye gi wang'i sani. Ibiro neno Nyasach nyisecheno. Ibiro neno Ruodh Israel. Ibiro neno Ruodh ruodhi. Ibiro neno sana manwar. Keti ane kuome sani. Mawacho ni be ung'eyo kaka Nyasaye noyiero Yesu ja Nazareth komiyo teko, kopong'e gi Roho, kowuotho e mier madongo gi matindo, koreso joma Satan sando, nikech Nyasaye ne ni kode. Jachien sandi gang'o? Jachien sandi gang'o? Yesu nigi teko. Jachien sandi gang'o? Bi. Muma wacho ni noreso joma Satan sando. Satan sandi gang'o? Nochango joma tuo. Nikech Nyasaye ne ni kode. Tuo mane man kuomi midwa ni Yesu chang sani? Nikech nopong'e gi Roho kochango joma tuo. Muma wacho nodhi mier madongo gi matindo. Yesu ne onge gi kawo bagusi. Iwinjo kama neno chal nade? Yesu osebiro gi teko mang'eny. Ruodhwa dwaro mondo olok ngimani. Ruodhwa dwaro mondo otimni ono. Ruodhwa dwaro mondo ochangi. Ruodhwa dwaro mondo omak lweti. Odwaro ogoli e bugo ma jachien onyumie. Mondik e Zaburi ni nogola bugo mar otodo. En ka mondo ogoli bugo mar otodo sani. Otodo no mane, otodo no mane, otodo no mane, en mane, en mane. Chuodho mane ma jachien onyumie. Midwa ni Yesu ogolie. Nikech Ruodhwa nigi teko mar goli kama jachien onyumie. En gi teko duto e polo kendo e piny. Muma wacho ni en gi teko te. Kochier to wacho ni teko te e polo kendo e piny osemiye. Koro teko mosana nigo no ema dwa ni biye. Awinjo ka dwa ni wadhi walem to imake na TV. Asayi. Make chandruoge moro ywaye lwar piny ka kama wayale ni lwar wa. Lwar gini no kanyo osejonyi no. Kapok ojonyi to kik iketh sa mana mooli no. Dong' ane duk e nyim Nyasaye. Kidwa ni pimne chandruogi. Obiro tieko nikech ang'eyi. Ji mang'eny osetimo neno kuomi. Walamo kodi. Nyasaye maduong' man gi teko. E nying man gi teko, nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Jali ni e nyimi Nyasaye. Oonge kwe. En gi chandruok. Mumbi masomo wacho niya, nibiro bedo nikech isebedo kar konyruok ne jomodhier machandore. Ibedo tipo mageng'o chieng'. Ibedo rabwoge mar koth. Jali nie lweti Ruoth. Itimne ono. Nyingi maratego yud duong' e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo kama skul Kandiege. Awuok e kanisa mar Doro gi Chang. E an e bwo Bishop Dr. Barack Odoro Ondiek. Anyara Asembo Kanyikela modak Ndhiwa. Kamoro en Rangenya School, babawa en Rufus Agola Boy, jal manosenindo. E kinde machal gi ma, Ruoth omiya ng'wono ati tich Nyasaye e piny Nairobi. Atemo mondo awach niya, ka Nyasaye oyawonwa piny, wabiro bedo kod gima iluongo ni lunch hour meeting. Ka sa oseromo, wananyisu kama wadhiye. Arwaki, kel osiepni, wane honni madongo ma Nyasaye timo. Nyasaye maduong' man gi teko mondo ogwedhi. 0720 403913. Nyasacha mondo ogwedhi ka warado e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.